Kwa dhimenya kwa Ramogi Jatend piny William Ruto ikinde lando Jatend migepe prayo kwa dario kar jot ma Jatend piny e boma ma Nairobi olando ne ogai mar bad migao mar obila Hilary Mutyambai okawo yweyo mar utaya ka Jatend migao mar ofwamb kich George Kinoti toguyo tao. Walter Nyambaga ne nie kar jot ma Jatend piny kendo miyo mathothi wachni. Jatend piny Kenya William Ruto gikone to tengo lwet jotend migepe mane ogwel kod Uhuru Kenyatta piny owacho mar Jubilee kendo walo jotend migepe manyien 22. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua kod Musalia Mudavadi utiyo kod thuolono keto ayanga ni ogai mar obila Hilary Mutyambai okawo yweyo mar dhi rutaya kaluwore kod del malit ma en godo kendo koro walo Jafeth Koome mar kawo kare. Koome ne en komanda mar obila e kaunti ma Nairobi kendo bende ne en jachiw tiegruok makende ka tiegruok mar obila ma Kiganjo. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave because of his health situation. I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has. E kindeno, Ruto keto elela ni jatend ofwamb kich George Kinoti bende ogwe tao ka wuok apisi e kendo bad migao no timo ikruok makende e seche ma idhi landi thuolo mar jok madwaro lemo mare. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. Ramogi TV rango ng'iyo mosebede kinde Hilary Mutyambai kod tend Kenya Kwanza e kinde mane Jatend piny William Ruto timo kampen mar seto ombulu kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua e kweth mar Kenya Kwanza ne ng'ur yo mabad migao mar obila ne tayo godo tije e kendo ne gibuono kaka Hilary Mutyambai ne chwalo tije. Na ningetaka kuuliza hao police officers kisirisiri, mkipata hao watu wamesimama na Kenya Kwanza, mpeane maoni yenu vile mngetaka polisi ikae. Jalup Jatend piny Rigathi Gachagua kanyocho timo limbe e odho wadh Nam Chumbi ne okoni bad migao mar ofwamb kich mondo we manyo ji apisi mak mana ni gibulie ng'ori apisi magi mantiere Muthaiga. We have told DCI to go back to Kiambu Road and wait for crimes to be reported there. They have no business in government offices, hovering all over and creating a toxic environment for service delivery. We cannot have detectives in government offices because they poison the atmosphere and the environment for civil servants to deliver. Ruto motelo ne mane soko bad migao mar ofwamb kich kod mano mar obila mane owacho ni itiyo godo e yor siasa. Hilary Mutyambai ne okawo yweyo mar yudo thieth kaluwore kod midekre mane oyango ni ne entiere godo ka bende ne oketo Nur Gabo mane okawo kare kuom thuolo mane oyudo thieth e pinje ma oko. Bang' Jatend piny William Ruto walo jotend migepe 22 mabiro kawo tije mar tend migepe mopogore opogore e ting' koro dong' ne jo od bura mar go kogno kendo walo ka bende ng'utgi oromo jok mar dhi nyime kod tije mag jotend migepe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, State House, Nairobi.